weche tuke ni tuke mag opich agoko mag Dala Sevens chakore ayanga e boma ma Kisumu. Tukego ma higa ni dhi kelo kanyakla timbe 30 mag chuo kod jok ma mine. Kisumu RFC ema dhi bedo weg pacho kaka tim madala kanyaka sani ikruok duto oserumo e alap tuke ma Jomo Kenyatta International Stadium Mamboleo. Mairi en tielo mar ariyo mar National Sevens Circuit mabiro bang' Prince Law Sevens manche notimore juma mokalo kama KCB RFC ema nobedo jaloch. Ma en thuolo mokwongo ma tukego kelo kanyakla timbe mag chuo gi mine, nimar e kinde mokalo mana timbe mag chuo ema ne donje tukego. Tukego dhi rumo ayanga Jumapil tarik 2. After they just completed the Prince Lou tournament, we are promising our fans a great and more intense experience. This is because we are hosting over 30 teams, and this also is the first time that Dala is also hosting a women tournament. So it's bigger, it's better, the lineup is crazy, and of course the thrill at the pitch is crazy. Geno mar Harambee Stars donje nus final mar laro kombe mar AFCON madhi nyime e piny Morocco noduono otieno mokalo tok Senegal logi